piny India ndalo mane India dwaro loch, dwaro yudo uhuru, man iluonge ni Mahatma Gandhi. Nondiko gik moko miluongo ni richo 7 madongo e piny. Achiel kende ema dwa kawo kanyo. Nowacho ni politics without principle. Politics without principle no classify as one of the 7 social sins of the world. Manyiso ni richo madongo e piny. King'iyo maber, iwinjo pach jopiny ni wuon kaluwore gi kaka isomo. Ng'ato wacho kanyo maber ni ODM, jotend ODM chal ni ok oikore mar kelo lokruok ma gitemo wacho. Iwinjo? Jalendo Cleopas, an gima ng'eyo ga ni dhaw maduong'ie moloyo kata lweny maduong'ie moloyo en lweny marumo kapok ochakore. Ere kaka lweny rumo kapok ochakore? Non-violence mechanism of solving issues. Ineno dhap ODM sama ji dhi election, ji ose kata ng'eye kapok election otimore. Kasto yudo ka the party officials still do nothing about it. Kata ka iwinjo ndalo moko mokadho tungni nosechakore achaka gimiluongo ni Cold War, to nok gitime gimoro. Marang'o? Nikech nitiere jotelo mosebedo kanyo mang'eny, to nitie kaka gidwaro ni jok ma gidwaro ema mondo bedie. Mano wacho nang'o? Duond vijende pod ok dwar kanyo. Gidwaro vijende sama gidhi campaign, to vijende luwo bangi, to they are being used, itiyo kodgi. Kendo itiyo kodgi kuom rocho yiero no, lakini ok migi telo. To nitie gima moro mawacho ni kama rieko mar jodongo gi teko mar vijende romoe, oganda no chope a midi mar lokruok. Gima timore e Kenya ka sani kata e ODM kata e party mamoko ni rieko mar jodongo gi teko mar vijende ochiko yore mopogore. Ok gidwa ni girom. Iwinjo? Jodongo seche moko dwaro ni oti gojende kaka gidwaro. Ojende bende dwa ni oti gi teko ma gin godo mondo gikel rokruok e Kenya kae. Koro gima dwaer mar kwayo ODM ni gibed transparent, gibed fair, gitim gimiluongo ni root cause analysis, giyie ka en democratic election kaka giwacho no, gisewacho ni gidwa miyo jopiny mondo tim democratic election, nikech kade ok en kamano to de giyiero ne wato gikelo no wani magi e jotelo mwaseyiero. To kaka koro gisekelo kuom jopiny, giwe jokanyo mag ODM, members of ODM, oyier jogo magidwaro, manyiso ni gitime in a free, fair and transparent way, so that they eliminate any possible source of violence. Yes. Erokamano ahinya. Tulo ne miyo oganda mathoth bedo mabor kod chama. Flo, adani mondo mi aduoki e twak Mheshimiwa Florence Ouma, mondo mi ilernwa kar kae kama wantiere. Nitie jogo matin